Rach mar apeyini madhi kuonde mag thieth gin moko kuom gigo ma osemiyo thoth jodak e sub-kaunti ma Nyatike bedo kod pek e yudo thieth. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori sani dhi nyime gi chenro mar tero machiegni weche mag thieth ma itero ne oganda machiegni ma dho ngere dendo ni medical camps mondo res oganda ma ok nyal chopo e osiptal mayot mana kaka jafwambo marwa George Juma miyowa ler. Lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti Migori yango ni sub-kaunti ma Nyatike pod otelo kod kwan mathoth mag oganda magamo tuoche mopogore opogore ma oting'o malaria. Millicent Kanango ma en nas e kaunti ma Migori wach ni kata chenro mamoko mag thieth ma oting'o chanjo mag nyithindo pod nitie piny e sub-kaunti ma Nyatike ka ipimo kod sub-kauntis mamoko e kaunti ma Migori. We look at another indicator like malaria prevalence. We see that the percentage of Nyatike as a sub-county, it is far above beyond what Migori County is achieving in terms of malaria prevalence. Apisa mochung'ne tayo chenrogo mag thieth e sub-kaunti ma Nyatike Mary Otieno wach ni oganda mathoth ma yudo nweng'o margi e yor kunyo mula kaachiel kod lupo bende ok osebedo kod thuolo mar manyo thieth, gino mosekelo peke kod tuoche mopogore opogore e sub-county no. Jogo madhi e bugo mag mining nikech mano bende yo magi yudo godo kaka ginyalo chiemo, gidhi kocha chon. Jomoko bedo kono nyaka very late, samoro kata ginindo kono and then koro seeking services bedo matek. Wan gi fishing community ma bende samoro budho oko ka gintiere i nam. Rem mar oganda yudo thieth makare e sub-kaunti ma Nyatike osetudi kod bor mar ute thieth kaachiel kod apeyini maricho madhi e utego mag thieth. Chwan wadak mabor go osiptal, kiwuog ni dhi osiptal tidhi mana Lwanda, to kionge pesa samoro ituo matek to onge kaka idhi. Kokidhi Lwanda tidhi Sori. Akale midhiero nikech ka nyathi tuo to chuna ni nyaka ringe dispensary Sori. To samoro nyathi tuo gona gotieno taonge kaka nyalo dhi Sori nikech an kaka an ni chwara bendo tho aonge amana ahinya. Moko kuom jodak e sub-kaunti ma Nyatike wuotho ndamo malo kilomita 5 ka gimanyo thieth. Health facilities magwa are sparsely located. Wayudo ka ntiere facilities moko ma are above 5 kilometers ne constituents magi mondo ochop kuondego. Koro bende kwang'iyo kata mana road network ma Nyatike bende sa okober ahinya, especially ka ndalo ma koth chwe to kata mana accessing these facilities bende bedo matek. We are also seeing that this area, looking at the facilities that are surrounding it, it has got a population that have difficulty in reaching the other facilities because of distance. E okang' mar dagigo mag Nyatike, migawo mar thieth e kaunti ma Migori dhi nyime kod tero thieth machiegni kod oganda e gwenge mag Nyatike. Obiro konyo joma ng'eny nikech joma ng'eny ok nyal yudo nafas mar dhi ka Migori, ok nyal yudo nafas mar dhi nyaka county headquarters. Koro ka gini okelnwa kor piny kama, aparo wabiro yudo maber kendo gi thieth maber ne ji mang'eny. Watimo integrated outreach mosekawa thuolo mabet lach matin ka wang'iyo ni mondo wane ka onyalo bedo impactful ne community ma Nyatike. We just want to collaborate and in this financial year we put money in it in this project and finish the Odengo dispensary so that we can open that facility to help these people. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wakauyo maromo kuonge weche manyien mag duol nyako Ramogi kama